Nyakwara Mogejwang' en chieng' tich ang'wen, to mana kaka ing'eyo ka pile wakelo ni chenro mar ohala gi mwandu, kendo sani sa mosechopo ka en kidieny machielo mwada puonji kaka inyalo chako ohala kendo tae e yo makare. Adhi bedo katai kawuono e chenro ni mar ohala gi mwandu. Nyinga Cleophas Oluoch, tikete mana kae ni mar waikoni mathoth ahinya iye ka. Mana kaka nasekoni Nyakwara Mogejwang' e boma ni ma Nairobi, kawuono ineno ka chieng' rieny ahinya. Chieng' ni nyalo loki mondo obed teko e yo machal nade. Nitie jogo ma uso masinde mano maloko teko mar chieng' mong'ere kaka sola ma ketni kata ogo sitima. Kawuono wamenyo ohala no mano mar sola. Ang'o madwarore mar mondo mi use? Panels mopogore opogore, moko nya bedo kata battery. En ohala mitimo e boma ni ma Nairobi, to bende mwandu giwuok e pinje maoko. Mor mar timo ohala kachiel koda kachiedh nade to gin mage. Ka ayudo thuolo mar bet piny kod Seth Otieno kendo lero no mathoth. An iluonga ni Seth Adera, nying mong'ere pap ka en Oscar. An wuod Alego Kogelo, to wadak Oyugis e kamoro center moro ni Ragwe ei Kodera. Koro wan jodak ei Kodera go. Koro mane dala. Nairobi ka atimo ohala mar solar, inverters kod battery kod weche mobedo related gi electrical. Nachako donje ohala mar solar 2014. 2014 no nondika ka uso gige cosmetic mag mine. Koro diere no ne solar kore kane donje chiro. Koro ji mang'eny ne ok ong'eyo about solar. Koro bang' mana bedo kanyo 2015 ne osiepna moro luonga ni mondo otera kama iuso solar mondo apuonjra tij uso solar. Koro kuwuok kanyo nondika sendika e kembe moko 2-3 mana tiye nyaka 2019. Koro 2020 ka corona cha pod nomako piny, ne wabedo gi ups and down. Koro corona no nomi obedo lesson ne wan joma nondiki, nikech nitie ng'eny kembe manolor. Koro kanyo ne ng'ato ka ng'ato koro paro pache kaka inyalo survive. Koro tok corona no ema ne boss na manondika nochako luonga, abedo watiyo kuom thuolo mar higa 3. Koro nogik kamoro ng'isa ni wuoi kosebedo to misebedo migero simba tidhi go dala. Koro nong'isa ni dhi ber mondo idhi go dala ni. Koro ne sama nadhi go dala no naonge mabati, aonge musmwal, aonge nyaka yien. Dala to nong'isa na dhi ago. Koro an bende nakawo positive, nikech an sama nondika tich, paro mane an go namba 1 ma ng'ato ang'ato winjo bed go oko kanyo ni sama ondiki tich, indiki tich odiochieng' achiel, chieng' mibiro riembi e tich kata ibiro we tich bende odiochieng' achiel kaka ondiki e tich no. Koro aidha ikawe negative kata ikawe positive, o mane en. Koro wan ka na yudo nying mane achako ka ni High Tech Power Electronics. Nying no nobiro nikech na bedo gi interest bende e twe solar. Koro na bedo gi interest kuom nying no nikech ne gima natimo kuom thuolo no. Koro kokalo tije mar twe solar, ng'ato no kona ni omera ber mondo iyud kari moro matin ma kata ka customer biro, jok misetiyo gi nyalo miyi referral to ng'ato biro yudo kama intie. Namba 1, ei town ka nigi weche mang'eny makone gi koni. Kich namba 1 ibiro dwaro ni mondo ibed gi license mar kanjo. Namba 2, ot no en problem e CBD ka, nikech ot ichulo gi goodwill. Goodwill nitie jok makawo 1 million, nitie jok makawo 200, nitie jok makawo 500. Koro depend gi area bende gi floor miyude ot. Koro pesa kiweyo mar rent but mar chako ohala to nyalo bedo 100, but nitiere mamoko go mar rent, stima, kanjo, fire, a lot of things. Pogruok nitiere maduong' e kind tij andika gi tich ma ng'ato wuon ema timo. Tich manitiere mondikie en ni namba 1 nyaka yie kosa kata in e right place, nikech boss ko identify ni problem nitiere to nyaka carry the day. The moment mitamori tiende ni either ibiro wuok.
koro kata ka nitiere kaka nuwuoyo mowinjoru ningeche tije mindiko e town ka especially some of them ok gin gik mitimo professionally, gin ma ji winjore verbally. Ng'isi na biro chuli 10,000 monthly, kata biro chuli 20, kata biro chuli 30. Kuro 30 no nyalo gik ma 30 no onge. 10 ema yudore. Kuri mi 10, wacho to no wacho ni kuchako wuothni to wachako lakini biro chama 30,000. To kuchopo mbele kanyo tikoni 30,000 no onge, apare moyudore. Kuri penjo ni taparni. 20 modong ni biro chula karango. Kuro 20 lo nyalo miyo riembi e tich. 20 nyalo miyo riembi e tich nikech sami kelo idwa kelo kori, idwa kelo cross bearing ni idwaro ni mondo 20 chami ibiro siemni dhod, ibiro ng'isi ni baba tigi dhod no mondo konyi ibed oko. Wanyalo dwaro ng'ama 10,000 konyo. Koro mani biro riembi. Omari owuon mokwongo ibiro identify your weaknesses. Ibiro dwaro by all means resources kaka business ni nyalo bedo sustain, kako nyalo stood up the business, gi challenges kaka nyalo approach the challenges mar market, kaka market demand, market supply. Ningeche samoro in gi customer to market demand dwaro, the supply ni piny, to sama the supply ni piny to nengo dhi malo. Koro samoro biro bedo matek mondo convince customer ni okay, nengo gini sola ni ne wang'iewo siling 500, kawuono en siling 2,000. Koro biro penji ni why 1,500 omedore in between. Samoro ken ng'ama biro understand ni chiro mar dola oidho malo. Koro bedo gi kama ng'ato en on owuon ber moloyo kondik ng'ato. Ningeche nitiere freedom moro ma in go, to in bende pachi nitie kaka yaore, kendo nitie kaka wang'i neno gik moko, ibedo focus, koro ibedo gi fwenyruok mar ng'eyo kama ae gi kama idhiye gi gima idwaro. Changamoto manitiere ma wan go achiel kata mang'eny moriwo ni wan gi watapeli mang'eny ma koro rangi mowirwa te en ni punde chalre. Makata an koro kaka an Oscar kama, kata ka ng'ato dwaro gimoro Migori, kata dwaro gimoro Siaya, kata dwaro gimoro Ugis, kata dwaro Homa Bay, to ng'eny ji uso online. Jok ma uso sola ningecho kan kenda, to yudo ka ng'ato noor ne pes customer ochamo. Koro ng'ato be kochako winjo gino to message no dhi ni ng'ane nigi duka kama to kama ene gi duka no kanyo ichame pes ji. Koro kata in ng'ama ber to in ichalo lep mani kind lak, tiende ni dak e dier wasigu. Koro dak e dier wasigu no miyo wa changamoto ahinya, ningeche kata idwa timo ohala ma genuine gi ng'ato to ng'ato neni ka mkora ma aidha idwa uso ni gima fake kata idwa uso ne yamo lilo. Koro mago changamoto gi midhier ni ga chiedh nade mwaromo go ohandwa ni. Ng'ato bende odwa ni yor ni mwandu ok ochulo kata siling achiel, odwa ni chulne kuria matero nyaka dalane. Kosechopo dalane no pesa chakoro odwa no chuli kidam ne ok uwinjoru mano. Koro maga chiedh nade mwaromo go ohala ni, ningeche wan bende gi luor ni wakwalogi to gin gi kwalo wasaidi. Mwandu wagolo China, nitiere ma wagolo Kenya ka. Changamoto achiel mwaromo go ka mwandu wa China en jok matimo clearing and forwarding. Kanyo nitiere thagana kweli. Ningeche mwandu ni nyalo dak kucho to papers nitiere ma ka kore lowo to en mana come next year, come next time, nitiere ma bla bla bla. Mano miyo ji mang'eny were gi weche mag dhi omo mwandu China ningeche process ma jogo keto wago e port kacha. Koro wakepo kuom Chinese mosebiro mokawo magi okete duka. Koro wadhi wawinjore ni ne waneno ka China iuso siling 40 ka to koro giuso siling 60. Koro ang' ni dade anyuok kata nyuok tho mondo ikaw mar 60 cha, ningeche kiparo process mane port kacha to nyuogni afadhali otho e lweti lakini mwandu to in go moloyo ilu process mar port, to port no dhi kaw kata higa achiel to nyuogni nyalo tho e lweti to ndalo ariyo in gi misigo iuso, pesa ni cha oduogo cha accumulate, ichak idogi kawo iuso. But ki order China okaw ndalo 30 kata dweche 3 e nam kapod en e pi manirite. Kochako chopo nyalo chako kawo the whole year, dweche 6 modongo chako kawo te higa orumo. Ing'isi ni loro financial year dwaro muru next year kaka koro sani. Samoro bende ni order mwandu kaka koro sani wadhi dwe mar 2 jo China kore ka dhi e holiday, gidhi bedo holiday nyaka dwe mar 4 5. Mwandu ni olor ne kocha, kobiro odhi chopo ka dwe mar 8
dwe mar 8 oling' e port kacha higo rumo. Koro waneno ni heri idhi ka wir ja China mosekelo kitu ni kanyo. Koro kata omedo ni gimoro 20 kata 30, koro idea nyuok tho, lakini mwandu ibiro go te uso. Koro ing'e mana kaka balance, ing'e ni koni nitie kama kakaso ne customer, koni ambeko ne, koni takaso ne go nade moko matin. Sirikal wasebedo ka watero ywak wane sirikal marwa ma Kenya. Konchiel sirikal timo maber, to jok manie bwo sirikal maduong' matiyo piny ka gine magisebedo thagana sana ne mwananchi, ningeche inyalo yudo kata ka ker ochiwo order kata amri ni mondo gima kama otimre, to jok mane piny kae, jok mane piny madil kodwa dhano mareja gi, gin thagruok maduong' ne jo ohala kabisa. Kendo sirikal osetemo ni mondo ber weche, ningeche diere moro ne sirikal owacho no golo VAT e sola, to kidhi kucho tiyudo ka Kiswahili ng'eny sana maloyo Kisungu. Koro nitiere kuonde mimadhe chae, nitie kuonde ma idwa chame kuon, sirikal to lando ni mondo time yo machal kama. Koro mane mapogruok nitie gi jowadwa ma jo China ka, ningeche gin wave cha sirikal ogo deal gi sirikal makoro koni enobiro. In ja Kenya kitimo kamano tiyudo ka in gi mpaka mang'eny, Kiswahili mang'eny migeng'i mondo kik ichop e giri cha. To ma to en dalau kamunyuoli halisi. Koro sirikal wan kwayo maduong' kuom sirikal ni gitima fair review kuom ng'ata kata obed ja China kata obed ja Kenya. Wan ok wadwar ng'eyo ni ng'ato wae dhot mane kata ng'ato wae dhot mane, ningeche pesa kondike nying ja dhot. Wan waja ma wan go maduong' en pesa. Koro wakwayo sirikal marwa ni oyie odonje mondo olos wechego, mondo jite, mondo kata ka mwandu biro to mwandu ji mabudhe port kacha chande, ma samoro ng'ato chunye ae mwandu ne mine ka KRA okawo mwandu ne olando ni mwandu no koro giuso. Wakwayo ne sirikal mondo donji mondo konje ohala, ningeche yudo ka ni invest pesa mang'eny, ningeche mondo ikel container en pesa madwaro million mang'eny. Yudo ka million dino lal, KRA uso ningeche ne okichopo commitment fee madwarore samoro. Samoro inong'isi ni and nikichula 1 million to container ni dhiwe, kichopo tiyudo ka owuok from 1 million and 4 million. To kipenjo questions ting'isi ni you have to pay, then ibiro dhi office mondo bed explain. Koro tim machalo tim marwa mar in chula mondo kore kibidhi wachni bang'e, ang'o ma mono gichako gi ansa ging'iswa ni gimomiyo wuok e million achiel en ma gima ningeche samise chulo pesa ma pesa chopo mobedo received kocha, ichalo ng'ama campaign bang' loyo mbulu. Ok nyalre, onge ng'ama biro miyi explanation no. Mano koro yori ma office cha idhi e HR, dhi e MD, dhi kia ng'awa, dhi ng'ama ochung'ne marketing strategy, ok ibi yudo gino, ibiro wang' kae tiweri go chamuru, Nyasaye biro neno. Koro wakwayo sirikal ni gilos line kod jowa mobede office no. Wach namba 1, ng'ama chunye dwano chak ohala mar electronics and electrical. Electronics uting'o solar gi battery, ningeche solar bedo appear under electronics. Wach namba 1, nyaka ing'wenyri miyie ni nying duto mibiro luongi ga e chiro nyaka bed ni i accept. Ningeche ibiro yudo ng'ama luongi jakuo, ng'ama luongi makora, ng'ama luongi conman, weche go te ber, richo gi okane. Koro luwore gi kaka ini winjo mari kaka chalo. Koro ki ng'ama chunye tente kwa ini weri go ala ni ningecho hewi kikibi, ningechi biro tomi ayany sapi, ayanyi biro yanyi siwaya. Koro kapok ikori ni mondo yanyi hayo ala ni. Namba 2, nitiere challenges mag chiro. Ong'eren mana macha lakini bungu e mopogore. Koro biro donjo, biro luwore kaka ng'ato ringe bungu. Dong neno kong'er bukinyi ka gichiwo to giringe bungu to ng'ato yudo chiembe machamo. Koro wan be papka ong'eren mana macha bungu e mopogore. Koro ne ng'ama dwa donjo wala ni nyaki accept ni nitiere diere ma piny tuo, nitiere diere ma piny biro chwaki ma iuso ma ine mo. Koro diere ma piny chwaki ma ine mogo be pan nitie ndalo ma piny dhi tuo, ma koro pesa gi mane chamo ka ine moka koro mondo konyi. Eka nitiere price hike matimore nikech nengo dola, mano be nyaki accept mano. Koro weche adek go nyaka ng'ato ikre ne. Generally to ohala to en mwandu, kendo ohala en gima ber ma ji te owinjo loko ohala, to be ji te koloko ohala to koro wakia ni wadhi uso ne ng'a.
Erokamano ne jowinjo magwa manitiere Migori nyaka Mwalo Nyatike wuotho rumo, jowadwa mani Siaya, jowadwa mani Kisumo, mani Homa Bay, joluo e piny mangima. Wan Nairobi CBD, kamiluongo ni Ronald Gala Street, wan machiegni gi ot miluongo ni RNG Plaza. Wan e ot miluongo ni Ronald Gala Plaza, wan e second floor, e ot namba 29 kama iluongo ni High Tech Power. Ka ng'ato nigi gombo kata mar dwaro ng'eyo ma odwaro yudo sola monyalo tiyogo, odwaro package monyalo neno go TV mar 32 kata mar 24 inch, odwa neno kata manie 43 kata 55, to ibiro go sime e namba mar 07 17 82 57 75, kata inyalo goyo 07 98 96 56 52. To bende inyalo yudowa e mbui, inyalo manyowa e website marwa iluongo ni High Tech Power. Inyalo dhi kacha chande tidiyo tiyudowa e High Tech Power, kendo inyalo yudowa e Facebook bende wantiere kaka High Tech Power. Inyalo yudowa e mbui manyasani miluongo ni TikTok be wantiere kaka High Tech Power, kendo wan e weche duto nyaka Instagram wantiere. E ohala mitimo Nyakwaramogo Jwang' inyalo bedo gi dwaro mano mar kungo kata mar bero yuto mari. Emiyo kawuono kae ka watwak achiel kachiel kod jalony weche gi mag okumba. Mae kambi okumba mano mar CIC Insurance Group olero mathoth kotenore kod kit okumba monego beni bedo godo kata yore mag rito mwandu ma intiere godo. Amoso Nyakwaramogo ne msawauru. Iluonga ni Marion Akinyi Awanda. Marion Akinyi Awanda tiyo gi okumba mar CIC Insurance bade ma Homa Bay. Ane branch manager mar CIC Homa Bay. Koro kawuono damor twak gi jopiny e weche mar okumba mar Jikinge. Jikinge en okumba mar jok marito jopiny. Iluongo ni jok ma rango arita kwe mag jopiny. Iyudo ka arita kwe mag jopiny, jok matiyo tijni ng'eny gi gionge go okumba. To gi CIC Jilinde policy en okumba ma konyo oganda kod the society mondo gibed gi okumba mar Jikinge policy. Ma okumba mimiyo jok marito jopiny en policy ma onego bed ni kaw gi weg kambe mag jo okumba gi. Iyudo ka jorit jopiny gi gin exposed to a number of risks ma hinyo gi kar tij gi kacha. Koro kambi ni onego bed ni wuon gi kaon gi okumba mar Jikinge mondo omiye peace of mind, kwe mar dhod chunye, makata ka joge gi ni tich to joge gi are insured. Jorit piny gi mag jorit kwe mag piny gi gibedo exposed gi so many risks. Ng'eny gi imonjo gi sotieno, moko be waneno kimonjo sodiechieng'. To ginyalo bet ni gihinyre ya kang' mamalo. Seche moko bende githo. To risk ariyo madongo gi ka gihinyre ahinya to githo. En buok maduong' ni jogalamuoro kata ni jopiny nyaka giwedegi, nikech ginwang'o ka koro bedo matek. Ng'atni ne ni tich to dhi ohinyore to oyudo ka okonyal konyre kata kor ka chieth. Seche moko masira mar tho be oyudogi. Koro CIC Jikinge policy en policy madhi konyo ng'at matiyo ne security firms gi. Ka diponi otho to bedo gi permanent total disability. Permanent total disability mino niya, ng'atni nyalo bedo ni ohinyore tich ka, makata jonjore ochodo bade. To family mang jogi timo nang'o, kata ng'amo ndike ni otimo nang'o. Wakwayo mondo udonj CIC Jikinge policy mondo uyud insurance
madhi konyo kata ka un kar tich ubedo kutiyo ko un gi kwe. Wan gi benefits moko mabiro gi jikinge policy. Iyudo ka policy ni wantiere gi medical expense. Seche moko ng'ato hinyre kar tich to nitiere thieth monego bed ni timo ne ng'atni. Wadhi chiwo kanyo. Wachak wachiwo gimiluongo ni artificial appliances. Samoro ng'atni ohinyre to dwaro no wuoth gi crutches. Wabo chiwo e policy ni. Wan kata gi gimiluongo ni weekly benefit. Iyudo ka ng'atni ohinyre to en hospital kata mana kuom wiga 10 to kako yud yuto mare mapile bedo matek. CIC wanyalo miyo gi gimoro matin mondo okonygi sama gini hospital kalure gi hinyruok manyoge yudo. Wan kata gimok wadwaga wacho lakini wawache otimore nikech tho nitie. Nitiere miluongo ni funeral expense. Seche moko e yore mag thoegi iyudo ka ng'ato hinyre matho to kose tho wadhi chiwo funeral expense cover e CIC jikinge policy. At the same time, wan gi ways of how to notify us ka claim otimore. Iyudo ka kambi ni osedonjo CIC insurance to one of the members achiel kuom gi oyudo masirni ma yudo ka ohinyore kata otho. Ibo notify CIC within 48 hours ni uyudo masira to onego bed ni wabedo ni wachulo claim marwa within 6 months. Onego bed ni ng'ani osechul ka en mar tho kata ka en mar permanent total disability. But ka en ma medical go to dhi yudo immediately. Weekly benefit go waborango no nindo ndaladi hospital mondo oduokne pesa no. Koro aloso gi jopiny. Akwau mondo farms man gi security farms gi temur mondo donj CIC jikinge policy. Wachni bomiyo ukwe kata kugoyo handu mar security farms go. Nikech ngima mar jotiju te ibo tingi CIC insurance group. Koro aduoko nwero kamano jopiny to unyalo yudo wa e mbui ma CIC. Unyalo bire branches wa Kenya mangima. Inyanza ka wan Kisumu, Homa Bay, Kisii. Unyalo yudo wa e region waka mondo wakonyu e wach ma CIC jikinge policy. Ero uru kamano. Ramoge jwang bang' winjo sigand Seth Otieno kachiel koda ka ma jalony mano mar CIC Insurance Group. Wakaw yweyo masani to ka waduogo ka kod jawala mar juma. Kik idhi mabor. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko.